Jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati kanyakla kod jatatije duolo majano Sen Majan ne otelo yawa yanga kanyo mabiro chiwo thuolo mar tudruok kod jopiny kanyakla kod agents mag IEBC mantiere counties 4 kod 7 mar yudo weche motenore kod yiero. Kar tudruokno biro konyo e kawo simbe kod ote machuok wuok kuom jopiny madwaro ng'eyo ler mathoth kata chwalo lipode magin-go e wi kaka yiero dhi nyime. The public, you can call in and get information, and this is where at the same time we harvest information from all over the country and we are able to disseminate the same in a timely manner. We'll make sure that everybody is safe to go and cast their votes, but we'd like to urge Kenyans, please cast your votes and go home and let other people do their work. Okang' mar yawo kar dag choko weche manyien motenore kod yiero IEBC okawo mar kelo yot ne ute mag fwambo choko kendo keyo weche manyien ne jopiny. We set out to have the media as an ally and as an eye of the commission, as opposed to media sitting on the fence not knowing what we are doing. But at the same time, we expect the media, and they have done so by maintaining the editorial independence. Dolno yango nigin kod tudruok makare kindigi kod ute mag fwambo bang' chwoyo kogio giri miti mar tiyo kanyakla. And I think when openness underlines everything that IEBC is doing, it's good for the people of Kenya. So we will get involved to the very end of this. And I wish to thank IEBC for this openness. I hope this openness continues for the good of the people of Kenya. En joma chiel to gana jo Kenya dhie debe tudruok e kind jopiny kod IEBC geni dhi bedo manyangafu kokalo e kar kawo simbe kod ote machuok mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.